Piny owacho ogolo omenda maromo bilion 22 makoro biro konyo siro chenro mag somo mag jopuonjre skunde pacho ka. Omenda no ma idendo gi dho ngere ni capitation mar tam mar ariyo. Ma en koluwore gi jatend migawo mar weche mag somo Gamba Migos bende wacho ni omenda no koro dhi konyo chwalo chenro mopogore opogore mag somo. Omenda maromo bilion 11.6 kuom omenda no ne oket tenge mar siro somb jopuonjre mag skunde mag day scholars, ka bende bilion mamoro maromo 8.9 bende koro sirikal oketo tenge ne somb jopuonjre mag junior school, ka omenda machielo maromo bilion 1.37 to ne oket tenge mondo mi okony chwalo chenro mag somo e sikunde mag primar. Kata kamano, agulu masiro chenro mar somo mag jogo moyiedhi kata special need education kiti bende ne oket ne tenge omenda maromo milion 118.8, ka jatend migawo mar somo Gamba Migos bende ojiwo jopuonj madongo mag sikunde mondo mi gine ni gitiyo maber gi pesa no, kendo jopuonjre kobedo kod ng'ikruok moro amora kotenore kod weche mag somo. Komachielo ni komiti matayo gucho omenda mar dongruok e kar chung' od bura ma Ugunja mayudore kaunti ma Siaya bende ne oketo tenge omenda maromo milion 13.2 mar basari, ka bende mano biro konyo siro somb jopuonjre maromo 1,470 mag mbalariany kod kuonde tiegruok e gwenge mag kono. Kane oloso e ofisegi e kinde bende ne gipogo basari ma kamano, jakom mar aguch omenda no Bernard Omolo Were ne olando ni kwan omenda maromo milion 43 osegol e iko omenda ma higa 2024 kod 25, ka bende ma oriwo omenda maromo milion 27 bende ne oket tenge kinde mokalo chien ma konyo siro somb jopuonjre mag sekondar kanyakla kod sikunde moyiedhi kata special schools e gwenge mag kono. Juja Molo chiwo ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Siaya. Kano wuoyo e kinde mane gichiwo ayanga basaris mag jopuonjre mag mbalariany to kod colleges, jakom komiti mar aguch omuom mar NGCDF pa Ugunja kuno migosi Bernard Omolo Were nofulo ni e hik omenda ni gisechiwo basari mar siling milion 43 duto koriw. Ipok mar basari mokwongo ni wachiwo omenda ni secondary schools kod special schools mane amount to about 27 million. E migawo mar mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo, jopuonjre 1,742 nochwalo kwayo margi. Kuom kwayo margi, jopuonjre 1,470 noyudo sir mar omenda no, ma total pesa mane giyudo is about 13 million. Mani en atamalo ma 84 ewi mia. E hik omenda ni total pesa ma odhi e basari in about 43 million. Migosi Omolo Were oluwo ni koweyo weche mag siro somo bende gin gi chenro mar gero kuonde tiegruok e yor lony manyasani e ward ka ward manie kar chung' od buchgi ma Ugunja kuno. One called digital hubs ma wadhi gero within the constituency at 3 wards. Wadhi tiago kod ma Ugunja ward ma already tender process osetim kendo the contractor will move to site very soon. The other 2 wards wabro keto gi a proposal marwa in the next financial year. Nikeche this is a requirement kalure kod guidelines mo ministry my information communication and digital economy. No, we must have digital hubs to help us solve the problem in unemployment within the constituency. Jakom NGCDF ma Ugunja no bende olero chenro magin godo mar ng'iewo geche ne sikunde adek mag secondary e hik omenda mabiro mar higa 2025-2026. One called other developments mwatimo within the constituency. There's a flagship project one go Dr. Ido Dinga, which is a 3-story building. Currently it is on course. In security in this financial year, Wadhigero assistant chiefs office Tingare East. What days gibilo go climate mitigation, into schools must benefit, a pedoyen, water tanks, and harvesting the waters. A he commenda ni, what the new buses a day, 3 wards. Ugunja ward, what the new bus, Nungunya Mix Secondary School, Sigomre ward, Tingare Secondary School, the bus, then Sidini ward, there's Mudiero Secondary School, must benefit. Magi owacho ka jogo manoyudo sir mar basaris go eko kotelnegi japuonj maduong' mar kar tiegruok e weche mag thieth ma Ugunja KMTC migosi Moses Konje noduoko erokamano kendo jiwo jopuonjre manyocha ne otieko klas 12 mondo donje kar tiegruogno. Since the commencement of the training in KMTC Ugunja, we have been having a lot of support in terms of financial support of our students in regards to payment of fee by the NGCDF Ugunja. And I want to thank them for that. And with this opportunity, I also want to advocate for the students who have just qualified from secondary to take opportunities which they have been offered to apply for the various courses that we offer at KMTC Ugunja. Ne Radio Ramogi County Masiaya and George Amolo.